erokamano ni Nyasaye kendo okinyi machielo mochako loso mondo achak abede e Lolwe TV ka kawuoyo kuom wachne kendo katudora kodi in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber ma Nyasaye ochako miya kendo chieng' Jumapili ni mondo achak warom kodi e wach Nyasaye kendo wapuonjre kendo wawinj kaka Nyasaye wuoyo. Ang'e ni en okinyi bende ichiew ka chunyi ni kod dwaro mar tudruok kod Nyasaye kaka ng'ama ohero wach Nyasaye. Kendo Nyasachwa osebedo jang'uono nikech oriti to an bende orita mondo wachak wanere gokinyi ni. En thuolo maber ma Nyasaye olosona kendo mabiro somo kuom wachne mondiki mondo in janeno mar Lolwe TV wagwedhre kodi kamoro achiel kuom wach Nyasaye. An Bishop William Abol, an jalego Murmalanga e piny Siaya County. An jatich Nyasaye, sani adak e piny Nairobi, Olympic Kibera, kendo kanye kama ne kanisa kama tiye tich Nyasaye. Nyasaye ochako miya thuolo maber ahinya e seche mag okinyi sani kapok iwuok e dier odi kata kidwaro dhi e kanisa kata ka nitie kama ne idwa ni idhiye. Omiyo akwayo ni thuolo matin ma Nyasaye oketa e studio ka, in bende akwayi ni kata kapo nitie dich moro momaki kata en tich mar ot mitimo kata ka nitie kama idwa wuok mondo idhiye to akwayi ni miya thuolo matin ma Nyasaye omiyago ni mondo ibed piny mondo wawinjre kodi e wach madwaro mondo mi awuoyi gokinyi ma kawuono. Ndiko wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo kendo ndiko wacho ni obith molo pala ma dhoge ariyo. Kendo ndiko machielo wacho ni onge gima tek manyalo tamo Nyasaye. Emomiyo kata bed ni in gi wach moro magore kodi matek, kata obed ni ituo, kata in gi wach momayi kwe, wach Nyasaye oting'o dwoko mag weche te matimoreni. Omiyo akwayo thuolo mari mondo ibed piny, nikech adwa ni mondo mi awinjra kodi e wach mondo nasom e ndiko gokinyi ma kawuono. E, kawuono adwa nachak asom e muma machielo ma Nyasaye winjo ka choma mondo mi asom gokinyi ni, kendo adwa ni mondo asom e muma mar Luka ang'wen matindo kochakre 18. Kendo kanye kama adwa ni mondo ayudie wach madwa ni awuoye kodi in janeno mar Lolwe TV. Muma wacho kama, Roho mar Ruoth ni kuoma, nikech osewira gi mo mondo ayal wach maber ni jomodhier. Noora mondo ahul gony ni jomotwe, kendo ahul yepo mar wang' ni muofni, mondo agony ji misando, kendo ahul higa ma Ruoth oyiego. Ago erokamano ne Nyasach polo kod piny moseketa ka mondo mi awuo kuom wach mondiki. O mae wach ma Yesu wuoye ka Yesu chako yalo Injili, kendo mae ote ma Yesu nobiro go piny. Omiyo kochako yalo kosewuok e lamo, to mae wach mane owuoye kodonjo e hekalu to kawo kitabu to aso somo. Ma wach ma Isaya janabi nokoro kuom Yesu kapok Yesu onyuol. Kendo mae gima duong' momiyo Yesu wuod Nyasaye nobiro e piny. Adwa nakaw statement achiel ma Yesu wuoye ka mondo mi ema wuoyi gokinyi ma kawuono. Wach madwa nawuoye en mawacho niya, mondo agony ji misando. Mano e kama adwa naler matin gokinyi sani. Wan gi jok ma Satan sando. Kendo ka wuoyo kuom sand to nitie sand ma jachien nyalo sando go ng'ato. Miyudo ka adier modong' duk kata piny bende ywak ka neno ng'ato kaka osandore. Wan gi jok ma jachien sando gi weche mapek ma piny wuoyo ma piny wacho ni wuod ng'ani kata nyar ng'ani. Ah, mae to sand omako adier. To mae wach ma kawuono Yesu oketa e studio ka mondo mi awuoye kodi kata in ema sand omaki kendo isandi adier mibendi kama intie ng'e ni isandi. Nitie sand ma jachien nyalo ichogo nyar ng'ato matin miyudo ka nyako matin ma jaber jachien odong' kode ok asando. Inyalo yudo ka nyar ng'ato mosomo mariek kabisa kendo ma jaber ma nanga oromo dende, Satan sando go mer nyako mapok odhi tedo mapod tin. Kata en a graduate man kod degree to inyalo yudo ka sand mar mer omako nyako matin. Ng'eni kong'o kia ni somo kata ok isomo. Ka en gima noa piny mondo osand kata jodalau to onyalo maki kata riek. Miyudo ka in ng'ama lich ahinya ma ji oluoro kata kamano kong'o to chayi. Kendo onyalo timoni tim wich kuot Miyudo ka nyako mariek mosomo podho modong' duk e barabara nikech kong'o sande. Mano sand momako ng'ato ma jachien sandego. Wan gi misando mana gi chode marach. Nitie chode modhi ahinya manyalo mako nyako mosomo. Miyudo ka jasomo dwanyore ka guok e kor piny. Kendo kata kama entie no wuon ong'eyo maber ni en jachien chode to sande. Mano wach manyalo tamo nyar ng'ato dhi tedo ma kata osomo. Kata en gi pesa oriembo gari, to jachien chode nyalo sande matame tedo. Miyudo kodong' kende kopango ode, tich botiyo adier tich maduong' man gi nyinge. To sande mar chode momake omiyo odong' ma ng'ama dak kode onge. Kendo gino seche moko miyo nyoko mane mbeseni, oneno ka nie utegi odak maber. To en jachien ochung' e nyime, otame nok kende, kech isande. En sande ma kata kende mochak dag dichuo, jachien obiro gole kuom dichuo no mayude kochodo oko. Ma seche moko mama, mae gima oseketho ndowani kuom ji mathoth. Momiyo kata sani gokinyi koro awuoyo kodi dak e odi kendi. Kendo in gi nyithindo ma moro ka moro nikod wuon-gi. Ka jachien odagi nok kendi gi dichuo achiel midag go. Yesu wacho ni noore mondo oful gony ne joma otwe. To oore mondo oful gony ne joma isando. Kawuono gokinyi kata bed ni sand nosedhi kodi mama, moluwi nyaka idak mari gi chuori, wan gi joma odak, to gidak ka joma chuno dak. En dak ma onge kwe to onge mor to onge nyiero. En dak ma ka dichuo donjo, to dichuo ger ka pilo matindo. Kendo nyithindo ringo mapond wuon-gi monyuologi. Nikech jachien oketho kwe mar dak mar ot. Mano sand momako ot moro. Momiyo seche moko minwa, chuori duogo to goyi miring idhi nind ka jirani. Seche moko nyithindo be ikia nonindo kanye. Nikech kwe mar ot olal. Sand omako odi, omiyo kata kibet e kind mon weteni kugo mbaka, to nitie kama ka mbaka ogik tiduogo iling' ma wuoyo tami. Nikech chal ka gima giwuoyo kuom gima timoreni. Muma wacho ni Yesu nobiro mondo oful gony ne joma isando. Kata bed ni sand nosedhi kodi owadwa. Nikech wan gi chuo ma jachien masandogi en jachiend musumba. En chuny moa ne piny ma kata kijana matin iyudo koloko mon ka ng'ama loko lawi dendi. Ma kiny en gimoro rucha ni yude gimachielo. Osetemo yo mobedo dago gi dhako achiel mondo kwe obedie to tamore nikech isande. Adier kata gokinyi sama yale ni owadwa seche moko ichiew to in aina kendi. Chiegi mane ikendo ng'ato nomayi kata noamoweyi. Idong' itedri kendi luoko lepi kendi. Bese ni wuoyo kuomi omiyo osiepeni tinde ok idwar nolimi kama idakie. Nikech ka gibiro to gibiro yudo ka ionge e dhako. Seche moko chiegi ne ging'eyo kendo ne gilimi ne gichiemo e odi kanyo. To jachien mar musumba ma dalau mok ne dwar ni idag kod dhako. Nokelo tungni gi chapni kindi gi dhako ma dhako amoweyi. Moro be nitie ma dhako weyo ma kata ok gichwanyore. En ena chiegi midago go kwe, iwuok kata kidhi tich kiduogo iyudo kofundo gik moko a. Gimoro riembe onge. Kata kiwuoyo kendi kata kipenje to ang'o mane otimore. Onge chwanyruok, onge dhawo, kata kamano. Sand mar dalau opudho dhako oko kuomi, omiyo idong' ka in musumba. Mano gima nyalo tami ma kata riek. Kata ng'ama ji oluoro ma kodonjo ba to yawo ochung'ne e kom. Nikech ng'ama lich ahinya pesa duong' kuomi. To sand momaki nyalo tami dag dhako kata pesa duong' kuomi. Kendo inyalo dong' kiwuoyo kendi seche moko inindo kiso lweti e bwoyi. Ka chiegi mane ikendo to noa kama chielo. Nikech jachiend musumba ma dalau. Wan e piny osandi. Isedwaro yo midago kwe gi mon to tamore. Kawuono akelo jagol ji e sand iluongo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Jalo ma Nyasaye nooro koa e polo kobiro mondo ogol ji e sand ma Satan omako go dhano. Wan gi joma isando adier ma kata kowuotho piny wuoyo kuome. Kendo inyalo yudo ka ji wacho ni ei, jachien sando wuod ng'ani malit kama nang'o. Nikech seche moko en na sand mar madho kong'o ema omako wuod ng'ato. Adier ometho mokiare. Modhiambo sama jonyuol nyithindo duogo koting'o paper bag moko e supermarket, en oduogo ka saa timo ting'e e goke. Kowuoyo kende kower kowacho ni onge. To onge adier nikech kata msara mochamo rumi ba. Oduogo kofuwa lwete kowero onge. Kendo kodonjo e ot to kwiny kendo en janeko magore gi ji. Mano e gima Satan oketo go wuod ng'ato, omiyo ji wuoro. Yawa jachien sando wuod ng'ani gi kong'o malit kama nang'o? En gima kata janyuolni ok nyal golie. Kendo seche moko kata ka yalo sani gokinyi, tibende ing'e kuonde ma janyuol osewuothe kadwaro mondo okonyi kuom mer ma jachien omakigo. To otamore. In be chunyi ma iye ok ihero mondo imadh kong'o. In ina ng'at ma be pache ler ma seche moko ibet piny mi plan. Miwacho ni wang'e tatiyo to kayudo pesa adwa timo ma kod mago mago ma. To nikech in ng'ama omak misando, mani bo sand mar jasigu Satan. Sama iyudo pesa to chomo kodi kama osandie no. Inyalo dak mimadh kong'o kamoro mi pesa rum te. Ka oserumo koro eka wang'i yepo. Omiyo jomutiyogo odongore otimo gik mineno. To in bende leo mari en bag mer. Mano e kama ong'eyie. Kendo in customer mong'ere e bama kidonjo tichungo ji kom, iwacho ni mano kom ng'ane. Kendo ibet ka ji oluori, nikech in ja pesa. Ichalo ng'ama kong'o norumo e gweng'gi. Ni idho gari dhi metho e piny kama idakie no. Jomoko nowuok obiro e piny Nairobi ka. Kane gibiro ni gibiro dwaro tich. Kendo adier tich to ne ginwang'o. To gichalo joma kong'o norumo e miegi kata e gweng' kuonde mane onyuolgie. Ne giidho gari gibiro madho kong'o Nairobi. Adier omadho. Omadho ma ji te ong'eye kaka jamer. Mano kaka jachien sande. Joma gitiyogo loso gik moko mabeyo. Kendo ginyalo kawo loan gi ng'ato to ng'ato kawo loan dhi timogo gima ikonyo en to loan mari rumo e bag kod mon. Mano sand momako wuod ng'ato. Adier ok en hero mari. Iwe idwaro adwara mondo itim gik ma kiny dimiyi kwe. Kata kamano being that nomaki in e bwo sand. Omiyo adier gima ipango ok timre to gima ok idwar ema timoreni. To kawuono akelo Yesu jal mawuoyo noore mondo oful gony jomisando. Mondo mi ogoli e sand momaki kawuono gokinyini. Kata obed ni gino osedhi kodi ahinya ma chunyi lit kibet kendi. Tiwinjo ka chunyi wuoyo ma chunyi neno mondo aber mondo koro itho. Kech wan gi joma jachien wuoyogo mondo mi odere. Kech sand mokale oromo chunyi omiyo ol. Owinjo ka chunye gike ne madho sum kata lier e tol mondo mi otho. Moko wacho ni adhi chung' e barabara mondo gari ogweya, moko be a e grofni gore piny. Ing'eyo ni sand nyalo mako ng'ato kata ng'at malich ahinya. Miyudo ka ng'ama idewo malich odere koa e grofa mar ang'wen mogore piny ma wiye obarore. Nikech stress mar sand ma en go omere ka ng'ama omadho kong'o. Gino nyalo tami osiepna ma kata kama ji obete ka ji go mbaka in ok inyal wuoyo. Wan gi joma jachien oduoko piny ma kata ng'ama duong' e kind ji e dalau to nyaka nyithindo ma itoki ionge sauti e diergi. Kech in ng'ama isando jachien omako e lwete. Kendo kata kichopo kama ji obete kata idhi mini family meeting tiyudo ka nyathi matin ema chair meeting in ng'ama duong' ting'isi ni bed piny ling'. Kech gima diwach ni ji onge. Ing'o ma Satan ochungo chungo ma piny odong' go. Kendo ji wuoyo kuom ni in to wele wuoyo ka. Ang' ni wuo nade to in in emiduong' to in ema kata dhako tami dak go. In emiduong' to in e ng'ama odhier mikwecho kuom nyithindo eka ichiem. Kech isandi. To kawuono akelo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Jal ma Nyasaye nooro mondo ogony joma isando e sand. Kata obed sand mosedhi kodi osiepna. Momiyo ti ipondo ne jodala momiyo ok idwar mondo jodala onge kama idakie. Nikech nitie weche moko mane iwinjo ka giwacho ni mano ohinyo chunyi. Wan gi joma osekuong'ore ni nyaka dala ok odogie. Mamoko opogore nyaka gi jonyuolgi. Kakalo kuom gima timorene. Owacho ni wuonwa kata minwa ong'eyo gima tima. Gidagi konya. Wanyisi niya, nitie gima dhano ok nyal konyi kata obed minu monyuoli. To wan gi jalo ma kichomo gokinyi ma yale sani. Gi chunyi ma iye kineno kaka isandori malit. Iluongo Yesu wuod Nyasaye, jalo manyalo goli e chandruok momakino. En kende emoting'o dwoko mar chandruok manie ngimani. Kata obed ni tuo ema sandi, adier otiyi adier ma kata onge kwe e ngimani, ikia ni ibiro tho tich adi. Kata yalo sani okinyi tinena ka in e ward. Dendi lit, muche tin, ngimani tin e bwo piny ka. Neno ka ngimani ochomo liel. Joma biro ng'iyi wuondi ka nyiero kodi ka giloko gitindo ka giwacho ni a mar ng'ane to koro awe gi Nyasache. Ibe winjo ka gino dong' kodi ka minde pi nineno ni ritho. To nitie Nyasaye ma Nyasach Lazaro ma nolimo Lazaro e piny Bethania kosetho ma ji osewe en kare onge. Ka ji osewuoyo ni Lazaro to ne waseiko en kare onge kaka koro ji osewino. Tan Nyasaye ma jabiro Yesu ka Nyasaye olimo dala gi Lazaro ka Lazaro osechom osenindo e liel. To chieng'no jagol ji e sand nogolo Lazaro e tho. Modwoko Lazaro ngimane ma jachien nosemaye. Kata ituo imedi muya kata imedi pig remo. Muche tin, nitie Nyasaye mayalo sani. Ma bade ok chiek maratego, manyalo rie lwete mamuli kama ininde gokinyini. Mi chang mi amalo mibed mangima ma joma noseng'ado buchi. Emi kuong ima i kapod in ngima nikech iyudo Nyasaye. Yesu wuod Nyasaye nyalo. Nikowacho ni noore mondo oful gony ni joma otwe. Kendo oful gony ni joma isando. Kata bed ni isandi gang'o, Kata obedo dhier ye moa ne piny osiepna. Momiyo in itiyo iyudo pesa to pesa miyudo ok konyi. Wan gi joma yudo pesa madongo adier kendo seche moko en pesa ma kiwuoyo kama ji nitie to dhano luor. To pesa no rumo ma gima itimogo onge. Mibed time to pesa rumo nade? Jochiende laro kodi gima nie lweti. Omiyo gima ipango ok timre. Wan gi ji ma kinde moyudo pesa monego olosgo gima konye. To kinde no eka kes yude moyal e kot. Iyudo kodhi mako loya gi pesa monego oger go landi. Mas to pesa no ka kes rum, pesa no rumo to kes bende rumo. Omiyo adier gik mipango ok inyal timo. Nikech kisran oluwoni yo. To wan ng'ama kapok oyudo msara to enene gi kwe. Kendo onyalo pango weche maber modhi timo. To koyudo msara to msara donjo e lwete gi kisran. Ma pesa rum ma gima ikonyogo onge kata bajet mar odi emotami. Wan gi ji ma kata yudo pesa modong' to kata mana rent emotame chulo. Jachien mae pesa yo mokia. Pesa dunyre adunya e lwete pesa rumo mokia kaka pesa rumo. Mano sand momako wuod ng'ato kata nyar ng'ato. Omiyo joma un go e tich iyudo ka timo gik mabeyo kendo dak maisha mibende idwa igombo. To seche moko yuto mari to duong' mologi. To nikech in isandi, omiyo gima nie lweti ok okonyi. To kawuono ayalo Yesu manyalo goli e gima timino. Mine ka Nyasaye mar Israel oani malo momako lweti. Kata obed jachien masando nyar ng'ato, moketi mako ich to onego nyathi midong' gi chak e thundi. Kisenyuolo nyathi iting'o ich dweche ochiko, to nyathi ok tiek dweche ariyo kapok jachien onego. Omiyo iseiko nyithindo adieri bende ing'e ni iseiko. Wach momiyo chake nying moko mari iluongi dhako ma jakisoni. Mano sanda jachien ochomogo ngimani. Omiyo adier kama ibetie chunyi lit kineno piche nyithindo ka imidongo e kor ot. To nyithindi minyuolo e chien okani maram. Wach malit ni chunyi gadiera. Miyo seche moko isewuoyo e chunyi miwacho ni gima timore. An bende abiro tho mondo aluw nyithinda mathogi. To kawuono wanyisi niya, tho ok en answer. Bewe paro tho. Nitie Yesu ma nosetho nikech in. Mondo kuom tho mar Yesu ka Nyasaye ogoli gi e tho mar ngimani nyaka mag nyithindi mathogo. Kawuono kiyie kuom Yesu mayalo, kata obed kisoni manego ni nyithindo, Yesu biro gole oko. Kito ndiki noore mondo oful gony ni joma isando. Kata bed ni jachien osesandi minwa, oketi imako ich to chamo nyathi e iyi. Ma in ok iting' ich makal dweche auchiel kapok iyi owuok. Gima golo iyi botami ikia ne en ang'o. Mano gima oa ni piny wagore kodi osandi. Adier omiyo nyaka dichuo ma nokendi koheri. Tinde chunyi oa kuomi, inene kochako wuoth oko. Kech gima timore kuomi omiyo chunyi dichuo chido kodi. Ibe ipenjo to ditim nang'o nikech ok en heroni. Jasigu an e piny osandi. Adier odhi kodi momiyo tinde idhero ma kata chiemo ni e ot. Ok inyal chiemo miyieng' kaluwore gi mikale. Wasigu odinoni matek. Takelo Yesu ja Nazareth. Jal ma yweyo pi wang' joma ywak. Jaho chuny joma neno masira. Jal ma nyalo chung' ne ng'ato e bura ka bura tek. Kata piny oseng'ado buche ma dala mokendie. Ji oloko ni paro nyaka dayo monyuolo chuori odagi. Wacho ni mogo ked nu wuoda. Kech gima timore kuomi gineno. Mibe isedong' kendi ng'ama bedi osiepni onge. Wan gi Yesu osiep joma owe. Jal manyalo bedo osiep ng'ato kata piny oweye. Kata ji ong'uli ka big ji monyamo ng'uli e barabara ng'ama dwari onge. Wan gi Yesu manyalo bedo osiepni. To Yesu kobedo osiep ng'ato, kata bed ni wach matimore kuome tek machal nade, Yesu nyalo rucho wachno machak lok nyingi mibed ng'ama igeno. En ema noore mondo oful gony ne joma isando. Ere sand mineno ka jachien omakigo? En ang'o mineno kotimo e ngimani? Kata obed ni chien magoyo piny gi ndulume, Yesu nyalo gole e lwete gokinyi mayale sani. Jaduong' kata obed jachien momako dala ni sando. Wan gi dala jachien omako, osando adier. Omako wagogo ni tiyo loro nigi. Miyudo ka nyiri osomo, nyiri riek, to onge madhi tedo. Giduto te kaka Atieno chal e ka Nyango chal. Onge ma yudo dichuo makende mibedo ka oro donjo dala ni mano ori mokedo nyari. Omiyo nyigi opango mana utgi gi nyithindo ma ginyuolo gi chuo. Onge makelo ni kwe. Omiyo onge kwe kuom nyuol. To wan gi dala ma nyaka yawuoyi jachien omako. Miyudo ka ut dala te onge moro maber mar wuon gi dipim go wach. In gi yawuoyi machal kodi te ma onge ma dikonyi. Gin agina joma jachien obarogo lilo. Moko donjo e mer metho ma koduogo godhiambo to gigore e dala kendgi. Seche moko idak kodgi kapango, ginie odi. Gi joma dongo monego bed ni moro ka moro pango ode. Jachien otamore. Momiyo josomo dhumo ni kizungu e ot kosemer. Kendo iwinjo ka moro ka moro wacho wecheni. Odi chalo ba. Koromo odhiambo odi chalo ba jokong'o oduogo nyiro mer yawuoyi omer. Mano sand momako nyithindi jaduong'. Kata iwuotho kata riembo gari maduong' to odi jachien omako. Ber onge iye. Kata igori sarut kata oriti gi polise. Jachien oketho dalani. Mano gima ing'eyo maber ahinya. To kawuono akelo Yesu jal magolo ji e sand. Ma inyalo winjo kuome gokinyi sama yaleni. Mi ikaw duongo mari iketo piny. Ikaw sombi iketo piny. Ikaw mwandu ma in go iketo piny. Nikech mago te nitie. Jachien ochayigo te. Omiyo sando nyithindi adier ma onge nyathi minyalo geno kuome. To gineno ka pesa in go. Ma nyithindo minyuolo onego som. To onge moyie dhi skul. Nyathi dhi to kochopo e form two to olokre janeko. Biyudo kotamre skul moweyo. Moko bende mani university. Isegolo pesa michule ne mitere e skul mondo osom. Koro eka odagi somo. Omiyo pesa michulo e campus dong' kanyo. Ka nyathini mitero e skul oduogo ni ka wiye ogamo yamo. Ok odwar winjo wach somo. Gima timo nyathini tami. Seche moko en nyathini achiel kende. Tim richo dong' komako e lwete. Ywak pi wang'i chwer kiywago ng'ama ngima ka gima osetho. Kech sand momako nyathini. To kawuono motamo pesa Yesu nyalo. Motamo somo Yesu nyalo. Motamo ajuoga mar piny Yesu nyalo. Kiwinjo gokinyi kayalo, biro dok e chunyi ma iye mondo iwach adier. Wach ma jatich Nyasaye wuoyi gokinyi TV kani. Adwa nachome kawuono atemie ka Nyasaye ni. Digol wach matek momako ngimana go oda. Biro nyalore e nying Yesu ja Nazareth. Kata bed ni timni mane time mokelo ne sand. Momiyo ionge kwe ka chandruok omaki. Nikech wan gi joma nowuotho alanda. Moko be notimo timbe magalagala. Wan gi joma jachien nowuondo, mamoko nonyiewo majin mondo gilosgo mwandu mondo gidago maber. Ma majin ma nonyiewo ema ti olokre ketho ode. Majin mane inyiewo osiepna ema ti orano nyithindi. Kendo yie maber jaduong' gima ne itimo. Kata di ipidho majin ema nikelo ni mwandu ma in go. Mwandu go ti ok ichamgi kod kwe. Kendo wan gi udi ma kotedi chiemo to jochiende chiemo gi ji e mesa. Nikech gin jochiende ma nong'iew. To gilokre gi nyithindi moko girwako e chode. Moko giketo jokuoge motho kod bunde to mwandu to nie ot. Dala ni rumo nikech gima ne itimo. To nitie Yesu minyalo gondo bade piny. Miwach Ruoth ayie natimo mabaro. Ti mondo oweni gokinyi ma kawuono. Kech onyalo wari kata ne timo tim mane. Kata ne inego mana ng'ato ma rembe nochwer. Kata mwandu ma in go niloso kod remb dhano. Nitie remb Yesu manochwer e got Kalvari. Manyalo weni kuom tim marach mane itimo mokelo chandruok e dalani. Kata ibed ajuoga mane nego ji. Mong'eyi maber ni itieko gweng' kata itieko kowadu. Nikech nidwaro mondo kari ochung'. Nyithindi momiyo ninego jokowadu, ye matindo ran molo nyithi kowadu no. Nikech tim mane itimo okelo chandruok ne dalani. Omiyo idong' e kum ka koro maki. Piny wuoyo kuomi kendo gweng' go mbaka. Wacho ni gima odhiambo konyango notimo. Dalani ne ok nyal chung'. Mano gima ji ong'eyo. Tiwinjo, Yesu jang'wono. Onyalo weni gokinyi sani. Kineno adier ka sand oromo chunyi. Gik matimre dali romi. Kendo piny wuoyo kuomi ionge kwe. Nitie gima nyalo timo ng'ato. Ma ji te lokne paro kata e gweng'. Nitie gima nyalo timo ng'ato ma nyaka nyithindgi monyuolego. Weye ma ok dware. To gineno ka wan gi ji mang'eny. Ma kata sani kikawo sim ni gocho ne owadu monyuoligo to ok mak simi. Kech gima idwa wacho ne onge. Ji oloko ni paro te. Onge ng'ama dwari. To kawuono akelo Yesu de Nazareth. Jal manyalo rawo ne ng'ato kata piny oweyi. Mochako mak lweti motimi ng'ama igeno. Onyalo weni richoni kata ne tim ang'o. Kata ibed dhako mosegolo iye. Isetimo abortion higni dabal inego nyithindo moko iwiti e pipa. Moko iwiti e aora. Moko be ikunyo e lowo kapod ngima. Mano gima ing'eyo ni itimo. Omiyo tinende wan gi mon ma kanindo gotieno to leko nyithindo maywak ene konindo. Mago nyithindo mane onego kogolo iye. Wach nodong'o kodi chami. Omiyo kata gotieno kidhi nindo to ok inind nindo teri. Ibugori lek marach kabisa nikech gik mane itimo chieni. Mano wach modong' kodi. Ok tami kata kipimo dichwo midago e ot. Nikech ineno ka gima en wich kuot. To nitie Yesu mong'eyi gi timbeni mane itimo modong' e chunyi. Kawuono onyalo wari kiwinjo ni iyie kuom wach mayalo sani. Yesu wacho niya, mondo ahul gony ni jomisando. Mano e wach mawuoyi gokinyi sani. Yesu dwaro fulo gony ni in misandi. In ema Yesu dwa fulo ni gony sani. Kata en jachien momaki dichuo, moloki dhako, tieko tekoni mar dichuo. Omiyo in aina dhako mokendo dhako wadgi e ot. Jachien ochungo kodi chungo otami. Omiyo kama intie onge kwe. Kata ka in e ofis itiyo, to pachi weyi seche moko kibet e kom. Kiparo gima timore e ngimani kod odi. Ionge mor mineno e ngimani. Kawuono ayalo Yesu jatelo. Jal manyalo goli e sand ma jachien omako go ngimani. Kiwinja gokinyi sani tiwinjo wach mayalo. Kata bende jachien osandi ma kata kiwuotho gotieno, kata kiwuotho godhiambo, tiwinjo gima ng'ato wuotho e toki. Wan gi joma leko lek maricho ka nindo. Gin lek magalagala matami tilek ang'o? Isetemo wuotho kuom ajuoke mondo iyud konyruok otamore. Kawuono an gi Yesu moora ka mondo awuo kodi. Abiro lamo kodi Nyasaye gokinyi ni sani. Kama intie minena kibet e komni. Losane yie chunyi ma iye kuom gima Satan sandigo. Mondo kawuono walamie Nyasaye man gi teko. Mano oro Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Mondo ogol ji e sand ma jachien sandogigo. Kata bed ni tuo, kata kong'o ema sandi, kata chode ema sandi, kata ionge kwe e odi, kata nyithindo ema oran kuomi, kata ngimani ema rach. Kawuono adwa nalam kod Nyasaye sani. Yud yie chunyi ma iye. Kech adwa lamo kod Nyasaye wach moro amora ma Satan sandigo. Kata tich ema oketho, kata ohandi ema omako, ok inyal dhi maber. Yud yie sani mondo walam ane kodi Nyasach polo gi piny. Awinjo ka teko Nyasaye nitie mar timoni maber kuom gima idwaro. Emomiyo kama intie gokinyini, adwa ni kiwinjo ka yie omaki mondo imak TV minena gokinyi sani. Make ni TV kuom wach mwinjo ka timoreni no. Kata kidwa go chonge piny, go chonge piny kuom yie mondo walam kodi Yesu wuod Nyasaye. Adwa nalam kodi Nyasaye. Ng'ama tuo ket lweti kama rami sani mondo mi teko mar chang mondo otimre ni ngimani. Walamo. In Nyasaye mahono. Amiyi duong' okinyi masani nikech janeno mar Lolwe TV. Rie badi mondo imul dhakoni gi dichuoni. Mul kijanani kata nyakoni Nyasachwa. Mul dayoni kata jaduong'ni kuom wach manade. Kendo sand ma jachien osebedo ka sando ngimane. Aseyie okinyi Ruoth ni serio badi mondo tim gima duong' e ngimane sani. Kendo akwero jochiende te masando oganda ni Nyasachwa. Rienigi badi mondo iloch gi nyim weche duto. Ayie ni isetimo kaka Nyasaye. Duong' odogni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. An Bishop William Abol, ajalego moro Balango e piny Siaya County. Agoyo erokamano Nyasaye mosewuoyo kuom wachne. Bed gi yie nikech kama ilibetie mise kulo wiyi piny mwalamo Nyasaye no. Nyasaye osetimo gima duong' ma ok inyal ng'eyo gi sani. Tibiro neno gik ma Nyasaye otimo e ngimani. Emomiyo ka dipo ni didwar mondo watudre kodi e yor sime, nambana mar sime ni e bwo screen piny kanyo en 0721 280025 0721 280025 Airtel number en 0782 495 083 0782 495 083 Nyasaye mondo omi ogwedhi kendo bed gi yie bed gi chir kendo kapo pok nowari kaw hatua mar yudo warruok kendo idwar kama iyale injili mondo idhi ilem e kanisa miyale wach Nyasaye mondo Nyasaye obedni jang'wono. Nyasaye mondo omi ogwedhu. Amen.